Jodolo mag dinde mopogore opogore owuok oko ka siro bishobe mag jokopere e siemo sirikal mar Kenya Kwanza. Giwacho ni sirikal oketo jo-Kenya gi miriambo kendo miyo ngima omedo ridore ne jo-Kenya kaluwore kod singo mathoth ma sirikal pok ochopo kare. Archbishop mar Anglican Reverend Dr. Jackson Ole Sapit e oboke mano oro ne ute fwambo omedo tielo ni kaka kanisa gibedo piny ka gineno kaka sirikal wuondo ganda jo-Kenya. Joyce Oduor nigi ler. Ndalo adek kende bang' riwruoge bishobe mag kopere wuok oko e lela ka gisiemo sirikal mar Kenya Kwanza kuom wuondo jo-Kenya, jodolo mag kanise mopogore opogore bende onywako lwedo e siemo sirikal ma pachoka kuom koso chopo singo ma gisebedo ka gichiwo ne jo-Kenya. E oboke ma orne ute fwambo kawuono, kanisa mar Anglican kotelnegi kod Archbishop Jackson Ole Sapit owacho ni gisiro bishobe ma kopere e wi twak margi e wi chal mar Kenya nikech sirikal pok otelo ne jo-Kenya e yo maber. Komedo ni sirikal kwedo wach kanisa ok en gino maber kendo nyiso achaya kaluwore ni bishobe mag kopere ne owacho adiera kaka weche chalo e pachoka gi sani kendo kaka kanisa ok nyal buogi mondo kik gikwer sirikal maricho ma gitimo. Jadolo mar kanisa mar jokopere bade ma Kakamega Joseph Obanyi bende osiro ote mar jodolo mamoko mag din jokopere ne jatend piny Kenya William Ruto kowacho ni jatend piny okaw thuolo kendo owinj malong'o ote mar jodologo mondo mi orangie weche mahinyo ganda jo-Kenya. Right now we have to call elections. Is there a body which will carry out that? We are not doing that so that we destroy any system. No. We are raising issues that are coming from the ground, issues that are real, issues that we get from our people. And when we are raising them, it's not for any evil intention. It is that we can collaborate and see that this country gets what it needs. Jodolo mag kanise mag Pentecostal bende okodong' chien e nyiso sir margi ne bishobe mag kopere. Kotelnegi kod jagoro mar riwruoggi mar Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya, Bishop Davis Tagana, jodolo go siemo sirikal kuom bedo gi tim mar temo bwogo jogo mowuok oko e kwero richo ma sirikal timo. Wawuoyo kaka jodolo mar Nyasaye, ni wan kaachiel gi jodolo mawa mag Catholic wachung' n'oganda ma Nyasaye okete lwetwa. Koro nakwayo sirikal onge tiende mar ywaruok kata mar pie, en mana mar ng'eyo wach mapek ma jogi wuoye to wachno mondo okete e tich. We would want to register our support of our brothers, the bishops of the Catholic Church, and we would want to ask our leaders, especially the elected leaders, to be connected to the ground, to the people who elected them. Bishop Tegu Mutai mar kanisa mar PCEA bende onyiso sir mare e wach siemo sirikal kowacho ni wach dara kowuok e okumba mar thieth mar NHIF kidhi e SHIF osekelo achiedh nade ne jo-Kenya e kinde ma gidhi manyo thietha. Number of things that are not going right in this country, particularly the transition from NHIF to SHIF. This has gone terribly wrong. We have patients going to hospital, they cannot access medical care. Some are suffering at home. Some of them have died. So sad. But the government keep on saying that things are going right. It is unfortunate. Just as the bishop said, and we have also been saying it as the Presbyterian Church of East Africa, that transition ought to have been managed better because Kenyans are suffering in a very big way. Riwruok mar jogo maonge kod yie kuom Nyasaye e oboke mar ote margi ne ute fwambo bende onyiso sir margi ne bishobe mag din jokopere ka giwacho ni en adiera ni sirikal oketo jopiny gi miriambo ma giwacho ni kawo kar bidhruok gi luor ma onego mi jo-Kenya. Joyce Oduor, Ramogi TV.